josiasa mabende nosechungo moyombo e koma mano mar woda mano Manyatabi arwak Pamela Odhiambo mane en MCA machon Manyatabi. Pamela, samoro nyalo mana nyiso nyikoro Mgajwang' ma samoro kiai ni noyieri e kinde mane to nitayo Manyatabi kuom thuolo maromo nade to nichung' kod otiko mane to welo ka notim e yo machal nade machiegni. Erokamano ahinya. And 2013 nabedo nominated gi party wane mine manodonjo assembly mane wa implement weche mag 2/3 gender rule. Koro kanyo party nomiya nomination, ok nagolo pesa mora mora, ok nawuoyo gi ng'ata ng'ata, but en ni ka in ja party to itimo gige party, iluwori gi weche mag party tir. Ndalo no ne wane party kanyo to wa campaign ne ODM, nikech ing'e ni ODM ka ji oseyombe nominations to ji dhi e yiero maduong'. Koro ne wachung' gi jo party mag ODM gi. Kanyo emane onena mane party owacho ni gimiwa nominations mondo wadhi assembly. Koro kochopo 2017 to achung' nikech koro aseyudo platform. Koro achung' mondo jopiny oyiera. To jopiny noyiera mane gigona ombulu seche mag nominations. Kane gisegona ombulu to jo party nomiya ticket mara. Koro ticket no nwachung'go gi jomoko, jo independent ne nitie jo party mamoko. But koro nayombo madonji assembly. Koro assembly asebete higni 10. Askendo 2022 achaka dhi mondo defend kombano to notimore maber. Koro anoko sani atimo mana gigena, but pod ane i party kanyo, pod support party kanyo nikech kata kigori piny to inyalo chung'a kendo michaki wuothi. Koro pod anane party mar ODM kanyo, ok awuogi, pod wa support mana party, and nominations kosetim ji mang'eny ywak. Nikech ka oyombi to nyaka ywagi. Nominations kitimo gima dwa nyiso jochung' ni seche moko nitie ma propaganda be nyaka bedi. Propaganda no bro beto ng'ato bro biro ni ane ma party dwara. Sama ng'ato se biro ni ane ma party dwara to miyo jomoko luor, and mano en gim achiel kuom daroji mondo ji ochak bet gi nyao ni party dwaro ng'ama kama. An gima nyalo kwayo ni ka ng'ato dwa chung' owuoga dhi ochung' to kete geno ni adhi yombo, to ka yombo tidhi miya ticket nikech ombulu go idhi kwan gi. Mano e gima nyalo nyiso jochung'. Kiyombo gi kura mang'eny ibro landi. An na yombo to ng'at mana wuoyo go ne onge. An achung' tayomba to kora rito certificate to omiya. Koro kik waluor. Samoro nitie ma ji ywak, ji nyaka ywagi, onge ng'ama ok yombga. To ka be number 1 kende mikao. Koro welo no itimega. To be mar ariyo nyaka kuong ng'i ni to jok mabiro chung' nikech jomoko bira ni gibiro chung'. Pod gikia kata ni e ward ka nitie ga e party mane, gin giwuok gi malo, gibira chung', gige party gi be ok winjre negi. Koro ing'eni nitie seche ma nyaka party be ng'ini to to ng'ani mobiro ni to akanye, nikech nyaka ung'e joma loyal ma kata ka udhi assembly kikalo gimoro to iwacho ni wan wadwa ni mondo wabed kama, wadwa ni mondo agenda wani mondo dhir, to mondo dhir agenda wani nyaka wabed gi numbers. To ng'ani be bro miyo wa numbers kwa sedi koso en ng'ama hivi ma kosechopo kachacha to jomoko nyalo nyiewe mondo mikiko tim gige mag party. Koro mago be gin gik manyaka ng'isa ma ji dhi yiero. Ok bed ni in kamoro to ipara ni an kora dwa dhi chung'. Gik mitimo ka e rules mag party gi be ok ing'eyo. Ikia kata ni jakom en ng'a e ward ka. In ibiro gi mali, ikia kata ni ward moko igo kura kama nade. Ng'ama koro bet ka nyaka ong'e ni wan gi polling stations adi. To jokura mago kura kae gin ji adi. Jomoko be nitie mabro wuotho kodi to ket gi iri kanyo, gikelo information to kuchi to giongego.
Koro in ibiro paro ni in gi jok go kura mang'eny, kara jok moketiri kanyo emopong'. Chieng' go kura be yudo ni ok gidhi, gibete ot, nikech ne giseluor nowach ni pati nigi ng'ama kama. Mano en aina to mondo oskeya ji, mondo ji odhiyo. Koro an asebete iye kanyo, ang'eyo gima notimore, an gi experience. Erokamano ahinya. Mano Pamela wacho ni en tiere kod experience. To weda di nyiera. Ang'o marach? Ing'e gimomiyo anyiero?